Nyasaye ma jateko ma janyalo mokela e studio ka kod okinyi. Amiyo nyinge duong' kating'o nyinge malo. Nyinge ga iluonga Reverend Taibu Ouko, awuod Nyakach Kandaria. Alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church e piny Nairobi. Okinyi ni Nyasaye otimo ng'wono mondo wachak warad kodi mondo wawuo kuom wach mondiki. Som koda e kitabu mar Johana, Injili Johana achiel matindo prang'wen kod adek. Mumb Nyasaye wacho niya, Kinyne Yesu ne dwaro dhi e piny Galili, noyudo Filipo mi owachone niya, Luwa. Filipo ne ja-Bethsaida, dala mane Andrea gi Petro odakie. Filipo noyudo Nathaniel mowachone niya, Wasenwang'o jal mane Musa ondiko kuom kuome e kitap chik, kendo mane jonabi bende ondiko kuome, en Yesu wuod Josef ja-Nazareth. To Nathaniel nopenje ni, Bende gimoro maber diwuog Nazareth adier? Filipo to nodwoke ni, Bi mondo ine. Walam Nyasaye. Wuoro maler, Nyasaye ma nyaka chieng', Ratego Ruodh Muma, okinyini isekela studio ka. Ji duto osebedo piny mondo owinj kuomi, iyaw winjo kiparo, kitamo Nyasaye chunje ma de a malo mondo oked gi winjo mar ng'ato. Nyingi mondo oduong' ka malaika magi go kambi kodwa sani. Asepaki kapuoyi e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O kaka nawacho mokwongo, iluonga Reverend Taibu Ouko, awuod Nyakach, Kandaria. Nyasaye gi ng'wonone otimo mondo abed tung' ne in mibedo piny. Okinyini Nyasachwa pod jang'wono kuom wach ma Ruoth okelo okinyi. O e kindeno Muma wacho ni noyudo ka Yesu dhi e piny Galili to norado gi dichwo miluongo ni Filipo. Wach manok ahinya ma Yesu nowacho ni Filipo en ni luwa. Nowache mathin kamano to ne en kod teko mang'eny e iye. Filipo nowinjo dwol kendo nochako luwo Yesu koneno honni gi ranyisi mane timore e wuodhgi kod Yesu. Wachno nochuno mondo en be odhi onyis Nathaniel kama noweye chien. Nasenwang'o jal mane Musa ondiko kuome e kitap chik. To Nathaniel nopenje ni to en ng'ama nade? To nowachone ni en Yesu ja-Nazareth. Wachno ema nochando Nathaniel ni to en adier ni iyudo jal mane Musa owuoyo kuome, mak mana ni kama owuoke miwachono to ok ane ka gimoro maber nosewuoke. Kech Nathaniel nong'eyo Nazareth maber gi gik mane osetimore chien e piny Nazareth. Koro sama ne Filipo wuoyo kode e ng'at moradogo ma be ja Nazareth to ong'iyo history gi background mar piny Nazareth, gima ber mane osewuok kanyo be ne onge. Wachno nomiyo obedo gi gima iluongo ni to e chunye kanyo. Okinyini we awuo gi ng'ato ma chunye chalo noseng'ado, yie mar chunye onge. Awuo gi ng'ato ma samoro ose lose hope. Awuo gi ng'ato ma gima ber ok nyal wuok kuome. E ngimani te, gima osewuok kuome maber onge. Samoro mbele nitie nying mane iluongigo. To kawuono ni gokinyi, jachien orucho nyingi. Notimore e piny Nazareth ka Nathaniel ong'eyo maber ni Yesu minyise no to wuod Josef ma jaranda. Gima wuod jaranda nyalo nyise onge, kech mano jabawo jal mong'iyo gi chandruok. Kawuono ni wawuo kodi, kata ibedo piny, kata ikalo e masira, kata ikalo e weche matek. Samoro ji otuoti moweyi ichalo piny Nazareth ma gima ber onge mane osewuoke. To kinyne wach Nyasaye wacho ni sama ne Filipo odok mondo owuo gi Nathaniel kuom jal moradogo, to Nathaniel nothino wach mane iwuoye kode kaluwore gi background mar Yesu ja-Nazareth kama nowuokeno. Gima ber mane osewuoke ne onge, en gima ne jogweng' ong'eyo. To agone Nyasaye erokamano manyalo timo gima onge bed mantie sani. Ok ang'eyo wach mikale, ok ang'eyo wach mochomi, ok ang'eyo gimineno ka pek machalo got. Kawuono wan gi ji ma anyuola ma gi ae, jal mane osesomo kanyo maber onge. Kendo en historia ma ji ong'eyo. O kata kamano, nyathine moro bowuok, okalo penj, dwa nodhi e high school. Pesa be onge. Wachno osemiye luoro ma kata ka nyathi nyo okalo penj, to ji nopenjore ni to nyathi ng'ane to okalo nade. Gimomiyo nyaka ji penjre, anyuola no ng'ama nosesome onge. Nyiso ni ber manyalo wuok kanyo ok ne. Samoro nyathi dwa a malo to jochiende odagi nikech gin be ne ok gineno maber. Samoro iwuok e gweng' maonge ng'ama nosetemo mondo oting' wiye. En gweng' ma lawruok duong'. Nikech wan gi gweng' ma ka ng'ato dwa ni oting' wiye tidwoke piny. En kar lawruok kar miero. To we akoni Nokinyi nitie jawil gik moko. Jal mane Filipo radogo to nyiso Filipo ni luwa. Gima tamo ji mang'eny en winjo dwol. Filipo ne ok omino wach gi Yesu. Aa. Sama nowinjo dwol ka Yesu nyise ni luwa, to nochako luwo Yesu. Kawuono ji mang'eny ok giwinj dwol mar Nyasaye. Wan gi ji okinyi ma chunye noseng'ado dwa nodere. Gimomiyo odwa nodere, chandruok oole. Chandruok oole kama ochom onge. Ng'ama dang' odhi ogore kuome bokone. Samoro en dhako ma keny otamo. Ji osewuoyo e toke nyaka osiepege olokore ma adui ok dware. Kama ochom onge ogik e wall en e lwanda. Wach momiyo ong'ado bura mondo oneg nyithindo ate monegre otho. Gino nyalo timore ka luwore gi chandruok ma ng'ato kale. Samoro en dichuo osemanyo tich adier to oneno adier ka tich onge. Wach momiyo ngima mokale dhiere. Gino miye wich kuot nyaka e ode kanyo. Wach momiyo chunye neno adier ni mondo owitre oko. Kong'iyo dala gi chien kama dodog ochwe lwete onge. Dalano chalo Nazareth. To kawuono gokinyi Nyasaye mar mbaka, Nyasaye mar ono, iluongo wila, jal ma wilo gik moko. Nyalo timoni atima nikech Nyasache ok ng'ich kaka dhano ng'icho. Dhano nyalo wuoyo kuomi, dhano nyalo jari, dhano nyalo tengi oko. To Nyasaye manochweyi e kite owuon. Ok par kamano. Nazareth ne ni piny kendo en kama gima ber ne pok owuoke nyaka nene. Samoro chalo gi dalani no mama, ma in onge gima ber mineno pile. Isego tong'o ne mon weteni, iseluoko ne mon weteni, isetiyo ne mon weteni. Ok ine ka gimoro maber nyalo wuok. To kawuono abiro mondo anyisi ni Nyasaye ok nen kaka ineno. Nyasaye nyalo aa malo kata ne nyathini moro achiel ma kiny nine kowilo gima ne ji ong'eyo nying ma iluongigo nogolo. Nazareth niluongo gi nyinge mopogore opogore mag dong' chien. Samoro oseluongi jadhier, samoro oseluongi jakwecho, samoro iluongi juok, samoro iluongi gi nyinge magalagala. Gimomiyo iluongi nyinggo, iluongi nikech gima timi. Wan gi ji ma samoro nyaka gi gik mane jochiende oketo kuomgi osemiyo iluongogi gi nyingego. Nikech wan gi chunje be modagi ni ng'ato ok ting' wiye, ng'ato ok ne ber. Okinyi kata in jakong'o mong'ere ma ji ong'eyo ni ng'ane to mer. Kong'ono osetami timo gigegi. Amori kendo dichuo to mon dhi nikech kong'o. En gima nolamnie gi jodongo midong' kanyo ichalo Nazareth. Somo tisomo to gima nyalo konyi onge. Gin kisungu miwacho kama ji odong'e. Wachno chandi kata in be sama ibedo tipenjori ni tang'o matima dwoko chalo ni ok yudre e wach mipenjono. Nazareth nodong' kamano. Kaka ineno gima ber onge kuomi no e kaka Nazareth be nong'e. Nathaniel wang' openjo Filipo ni to be gima ber dewuog Nazareth adier kaka ang'e? Dhako kata okawi maonge gima nochul, nokawi akawa loan. Imbe king'iyo tij chuori to ok ochal ka en tich manyalo ng'iewo dhiang' mater dalau. To nikech chandruok ma dalau ok inyal paro mondo idog dalau nikech pok onyuomi. Wach momiyo nyi ing'ado bura ni udag adaga. Jonyuol to samoro gochoni gipenjo ni to ang'o ma notimore. Gima ber ma dewuog e kenyne ineno ka onge. Nyasaye ma jaono ma jateko, ruodh kerubi, ruodh serafino, onyalo wilo awila mokel pesa e lwet chuori madhi nyuomi. Onge gima tek okinyini. Nyasaye ma jaono nitie. Ok ang'eyo ni neno nade. Kata obed mana tich ema nitimo to riembi. Midong' ka gima ber mineno onge. Gimomiyo noriembi malich be onge, samoro noangni wach. Kawuono idok e thagruok manise aye. Nathaniel openjo ni to gima ber manyalo wuok Nazareth. Kata nojar dalani moa ni ka ng'ane to watieko. Samoro en dala ma tuo ne nege ji oyokre. Samoro nobedo dala mar chien. Samoro nobedo dala manokaw ape moter mabor. Ong'e nyithind dalano ni joka ng'ane gin giwe sikul e klas abich. Joka ng'ane gin giwe sikul ok gitieki. Ochalo Nazareth. Ji ong'e sitoche. Kata ong'eyi dhako ni nyigi ok nyuom. Kech samoro ong'e remo ma gi aye. Ma kata dichuo moro yud nyari tiwuoyo e ite chon ni nyi ng'ane go ok nyuom. Nyasaye ma jateko ma jawil gik moko kawuono nyalo timoni ng'wono ma imbi ne ka gima ber ochako wuok dalani kanyo. Kata ohala mitimo to ok ine faida, wach momiyo chunyi osechido, ineno mondo iweye ohalano. Gima ber mawuok kuome onge. Muma wacho ni Filipo nonyiso Nathaniel ka chunye nigi ratiro kod adiera. Kaka nong'e Nazareth ok e kaka nogowo. Chakruok mar gimoro nyalo bedo marach to gikone bedo maber. Kawuono miere manong'e manochako maber sama owuoyeni moko nodok molal ma mane ok par ema nochako duogo ting'ore malo. Koro ng'ato nyalo chako maber to tieko marach. Ng'ato be nyalo chako marach to tieko maber. Dhako kata dichwo oriembi nikech gima ber onge mane nyalo wuok kuomi. Samoro ne budho kapok inyuol. Wach momiyo isetemo kamoro amora midhi tiriembi. Kawuono kuom wach miyalo okinyi, gima ber nyalo wuok kuomi kendo. Ma imbi iyud odi maluongi ni macha to chi ng'ane, macha min ng'ane. Gima ber nowuok Nazareth kama nosewe kata ojwang'i. Ichwan gi mon ma chwogi nokawo to odhi ojwang'o. Moko nowe dala. Chwore to nie town bayo gochode to chulo negi rent to chulo ne nyithindo fee. Magi to odong' kanyo igogo tong'o. Kech ineno ka gima ber onge manyalo wuok kuomi. Samoro ne ok isomo. Sama nye dichwo oyudo pesa, koko neno ni ne ok isomo, koro omanyo jomosomo. To kawuono gokinyi kiwuoyo kuom meja Manuela jateko, jauno, jal ma ono gik maonge bedo mantie, Yesu Simba. En kende ema ojalok gik moko. Yesu ema onego iyudi mondo ine kowilo gik moko chako bedo manyien. Gik mane ok par none e Nazareth, kama Yesu jateko nowuok e jawar manowaro piny ngima. Nowuok mana e Nazareth kama gima ber ne pok owuokeno. Koro historia ma dalau to kik thianni be kik moni manyo gimidwaro. Nikech ji nyalo discourage. Wan gi ji manyalo nyisi ni ne dalau kanyo wang'eyo. Ng'ama nosesomo be onge. In kata itemo ok ibi nyalo. Mano dhano ema wuoyo. Werina gi dhano. Winjna Nyasaye mane ochweyi to chweya. Nyasaye. Wan nyaka gi jok mane ochako ohala ma jomoko temo ka gima discourage gi. Gigo chunygi. Ni in ibiro nyalo. Ng'ane gini be nyochako ka ne ok waneno kuma gichomo. Mano dhano ema wuoyo. Onego iwinjna dwond Nyasaye. Mano wuoyo chieng' mar achiel gi Samuel. To Samuel oringo dhi ir Eli, pod penjo Eli ni to awinjo ki iluonga iwacho nang'o. Sama nodhi safar adek, to wang' Eli ofwenyo ni jal mawuoyo gi, gi jali to ok, ok dhano, ma Nyasaye. Koro Eli onyise ni ka wang' ochako luongi, tinyise ni antie ruwo koda. Nyasaye ema ne dwaro Samuel. Koro gik ma wasiki wacho kuomi we. Winjna gima Nyasaye wacho. Jawer moro mora wacho ni ka ka Nyasaye owuoyo to mamokogo gin koko. Ka Nyasaye owuoyo, jok mosewuoyo mamokogo mago koko. Koro Nyasaye ema nochweyi momiyo pod ingima nyaka sani, osiepegi osetho, wedegi osetho, jok moko mane ing'eyo osetho, to in idong'. Muma wacho e kitabu mar Jeremia 29 matin 11 ni an awuon e Nyasaye ema ang'eyo gima achanonu. Ok en masich piny. Ok achanonu gima rach, to achanonu gima ber. Koro dhano to nyalo jari kawuono. Dhako dhano nyalo jari. To kiny ok nibed kama intie no. Nyasaye matimo gik moko e yore owuon. Nyasaye. Samoro idak kata gi ng'ato sani kigo lam moneni ka ng'ama ni piny ma ketho gige oneni ka misigo to kiny gima Nyasaye ochano ni duong'. Nazareth ne chal gi dalani no, dalani kanyo mineno ni piny. Nyathi mane otemo somo nowe e klas aboro, momiyo sani kata nyithindo somo to ng'e ni mago ok bi nyalo. Mane be riek notho, moko nochik gi polo ma polo nonego. En dala mong'e maber kimanyo maid ma ng'ato manyo maid dwaro e piny Nairobi kata piny Kapango kata piny Nakuru timanyo nyinga nyingigo ema imanyo kendo ioro ng'ato ni dhi many na nyar ng'ane moro. Gin nyiri ma ong'e ni gin gitimoga maid. To we awuo kodi ni Filipo sama ne Yesu orado gi Filipo to nyise ni luwa. Gima onego iluw en wach miwuoyo okinyi ema nyalo loko ngimani. Gima onego iluw en wach Nyasaye. Gima onego iluw en warruok. Ka ng'ato war to kaka nye ji ong'eye orwenyo ji. Nikech Nyasaye timo gik moko manyien. Kata nong'e ni jowuoti madho nyasore. Gin jojendeke. Kanye mimanye jokuncho. Kimanyo jobar yien e liel. Dhi umany jowuot ng'ane. Gin e dhood Jakobo iluongogi ni Sakar. Gin owegi ni tije matek michamo gi luya. Mago ndelo. Magi mong'e gi jogigo. Nyako kata ineno ni diwo. Kech wan gi nyiri ma jochiende omako apgi kama e lwetgi. Moko be apgi noso e bur ogwe. Moko noso apgi e bwo nam piny, rech ringe wiye. Moko be noso apgi e bwo lowo, thuonde ame odhiambo. Kech none ka nyota gi rieny. Kawuono dong' kamano. En kata otiyo to tije no konye. Jochiende odagi. Chalo Nazareth. Muma wacho ni gima ber wuok Nazareth okinyi. Gima ber wuok Nazareth. Kata ineno ni in piny, gima ber wuok Nazareth. Kata ineno ni ok onyal, gima ber wuok Nazareth. Kata ineno ni ji ojari, ber wuok Nazareth kawuono. Kata itwo, chuny dhier mar tok ogore e dalani, ogore e lweti, ma in gima imulo to kethore. Kata ipidh mana diel, en modere e tol. Dhako kata ing'iewo mana kitenge, ma nyi chandri doyo ne dhako wadu. Kitenge ne ema pas wang'o, nyiso ni chuny dhier odagi. In ichalo Nazareth. Mwacho gokinyi ni gima ber wuok Nazareth. Koro mano ok odewore gima ji osewacho. Mano ok odewore ngima misekale. Mano ok odewore dichuo gik ma ji wacho kuomi. Wach en achiel ni ka ng'ato oyiero Yesu, nyarombo mar Pasaka, ka ng'ato oyiero Yesu, jawar, ka ng'ato oyiero Yesu, kata nye weche richo, kata nye jachien odagi, to kuom nying Yesu ja Nazareth, mowal, manowaro piny gi remo, En kende monyalo loko nyingi. En kende monyalo timo gima ono ma ji ne ok par kuomi. En kende monyalo loko dhoch ma nyo ji oseketo. En monyalo golo ng'ato andaki, Yesu ja Nazareth. Ma wang' ne ka gima ber wuok dalani kanyo. Ma joma noseweyi chak ring duogi. Ma ji chak wak dalani kanyo. Wach to waneno ang'o? Mano Yesu ja Nazareth. Ema ka ng'ato oyiero. Ji oseyiero gik mang'eny. Mon moko nowe ni ka giyudo keny to giyudo. Gik ma gidwaro te. To eka wasigu nodhi owilo mokelo lweny. Samoro kama nodonje no nyuol be koko otamore. Ochalo Nazareth. Wakoni gokinyi kuom teko mar nyalo mar uno. Adwaro alam gi ng'ato mawinjo adier ka en piny. Geno mane en go orumo. Pache dhi ka oneno kodwa tho. Samoro tuo ogore kuome. Ji wuoyo kuome. Kata umailo akia. Kata ineno ka pesa onge lweti. We alam kodi Nyasaye mar uno mar nyalo. We alam kodi jal mane okelo gimoro Nazareth. Nyalo kelo akela gimoro e dalani kanyo. Ka in gi yie ma yie osegore kuomi, kata obedo tuo, to kuom remb Yesu jateko nyalo lokoreni ma imbi ne ng'wono. Ting'a ting'a badi kama intie, tirwak yie chunyi. Gaga chungi piny kama intie no. Wadwa lamo kodi Nyasaye mar teko mar nyalo. Jal mane oketo Nazareth obedo gi gimoro. Kata sana winje, gimoro ne giyudi. Osebudho ahinya, ji osewuoyo kuomi. Nyasaye maduong' mar nyalo mar uno. Jal mane owalo Yesu e piny Nazareth Nyinge noduogo kendo, kata obedo ni en piny kata gweng' mane osecha, mane value ne ni piny, beche nolwar. To kuom teko mane owalgo Yesu, Nazareth odong' e muma. Dhakoni Nyasaye osejar, dhakoni oseyanyo, osechaye, to kuom nyalo ono jateko an e malo. Ne dichuo nyaka momalo odong' kende en oko en e pap. Chunje odagi ka wasike onyonone piny matek. Kata kong'e momake, Nyasaye ni imiyo Nazareth oyudo nying. Kata nyinge olal e buru. Kata somo onge e dalano. Kuom nying Yesu, asekoro gik madongo kawuono mondo otimre e ngimani. Timne jatuo ni ng'wono kata ineno nodhi tho mano oseng'ad kare. In Nyasaye ema nioro Yesu. Kuom remb Yesu chango oseyudore sani. Kuom remb Yesu geno oseduogo. Kata ohala gore piny ichake to podho. Kawuono kuom remo mar nyalo mar Yesu ja Nazareth. We nyinge oduogi, we walo oduog e lwete. Asewali ne ng'ato kod ng'ato. Jal ka jal irad gi dwaro mar chunyi. Erokamano Nyasaye mar jateko. Bed jaocho makare. Apuoyi kating'o nyingi malo sani. Nyingi oduong' ma nyaka chieng' kech iromo e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. Amen. O an mana wuoyo kodu. Iluonga Reverend Ayub Ouko, awuod Nyakach Kandaria. Nyasaye gi ng'wonone otima mondo abed tung'. An e piny Nairobi sani e kanisa mar St. Meshak Fellowship Church, Kibra. Ne ng'ato ang'ata madwa biro kama antie, an e piny Kibra ka in e Nairobi, kaw gari Railways namba 8 keli nyaka kamoro ni Karanja. Kata inyalo kawo gari namba 32 Kencom keli Karanja. E kanisa kanyo wan gi idara te. Wan gi youth mane foundation mar warruok, wan kod mine matimo counseling, wan gi jodongo be mar puonjo dak modhi gi iye gi mine madongo. Wan gi deliverance team man kanyo. Koro wach moro amora ma in go e chunyi, kata ineni ni in Nazareth, kata ineni ni in osiki machamo lo nono, kata osejari, mano ok odewo, dhano nyalo jari, Nyasaye pok ojari. Namba na ni piny kanyo 0727 385424 0727 38 5424. Namba na machielo en 07 34 434 156. Go nembni gago ka ok inyal biro kama wachokore mondo walam kodi Nyasaye. Nyasaye timo gik madongo, pod otimo ono. Nyasaye loko gik motamo dhano loko. Nyasaye pod ting'o ji malo. Nyasachwa pok oloma nyaka nene. Nyasaye mondo otimni ng'wono. Wachak warad kodi chieng' wuok tich mabiro saa 12 nyaka 12:30. Nyasaye mondo ogwedhnai. Waradi e sa Nyasaye. Shalom, shalom, shalom.